Machiegni paw tuke kun ma kwan jotugo 12 noyiere tim mar Kenya mar baseball madhi timore pacho kae mano mar laro simbo mar Eastern Africa Baseball Championship. Tuke gi dhi bedo Nazarene University e kind tarik 11 mano mar dwe mar 8 higani. Kenya nitiere thuolo mar 8 e rang'iny mar piny ngima e tukego, kendo telo mar baseball pacho kae wacho ni gin gi yie ni jotugo mane giyiero biro ting'o maber osimbo mar Kenya. E kind jotugo 12 manoyiergo, 8 kuomgi wuok e skul primar ma Masara e kaunti ma Nyatike. Kamotelo ne biro mar timruok makamano ne gionge gi omenda manochuno jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo chung'negi e wuodhgi ma Nairobi. Mokwongo wagone erokamano PS kuom chung' kodwa Raymond Omolo kokalo kuom Ojaro Soja ni mar doken to dok wachopo kama ni mar no support wamiyowa pesa kendo transport man wanyalo biro godo kae. Ma pok obedo national team, and therefore gimoro amora matimore ne team ni sani pod ni e lwet club. Wabedo treated as a club to ok wan kata club nikech magi mana nyithi sikul. Kaka kidwa luongo nyithi sikul ni club e samoro di bari las. To nikech gin gi lek giero tugo ni to ng'eyo be ging'eye, emomiyo watemo jiwo gi mondo gitim ma. Tudra gi osiepna ma super interior PS Dr. Raymond Omolo Uhuru Kanyipir, kendo gi chuny maler ma en go ng'amoero dongo mar oganda luo mondo dongo. No oyie konyo nyithindogi ba nende oyudo nigi kaka gibiro Nairobi koa Migori, kaka gichiemo gi kaka ginindo. Ber koso ber?